mar Tedo. Nyinga en Josephine Atieng kata Josephine Jos. Ageno ni un gi yweyo maber. Kawuono ni wan kod Chef Rose. Odhi puonjo kaka inyalo ted gweno e yo mopogore. Chef Rose, erokamano kuom biro. Inyalo moso nyithindo. Erokamano Josephine kuom luonga kae. An nyinga iluongo ni Chef Rose Akinyi. Kawuono adwa nyisou kaka watedo gweno e yo moro mopogre. Watede nyaka gi chips. Chef Rose, dong koro onego waluok lwetwa komondi korka wadhi nyime. Aya, sawa, waluok lwetwa. Koro gin gik mage monego watigo? Koro wadwa chako gi chips. Nitie pi maliet mana kete kendo mondo obed maliet. Wakete chumvi. Wadwa keto chumvi e pigni nikech wadwa tedo go chips. Idhi chiele gi mo? Dong koro kwasechako kamano, watimo kamano nikech chumvi mondo donji e chips. Koro seche wachiele gi mo, ok onego waket chumvi. Koro ka chips ni dhi mbele, wadwa chako tedo gweno ni. Mond ka chips dhi mbele, wachak nyisi kaka gweno ni onego tede. Ka wan gi tangawizi, ma wan gi paprika, ma garlic powder, ma chumvi, to ma black pepper. Wadwa keto gi te e iye kae. Chako gi black pepper. Koro wadwa ni gigi omak odonji gweno ni. Ok idhi keto pi? Ok ket pi sani. Ka gisemako iye kamano, mala wakete iye kae. Mondo seche mwakete mogo kata cha, mala ni konyo mondo mak maber. Kwawe chips iye kae, pod gidhi bedo ma soft. Koro wadwa golo maka, wakete mogo ni mondo omak. To be inyalo keto breadcrumbs? Breadcrumbs be inya keto. Kitiyo gi tong' inya keto breadcrumbs. Koro mondo ing'e ni gweno ni ochiek, odhi loko kala mane? Nyaka obed marabuor. Kitiyo gi ma kienyeji, ma broiler, kitiyo gi ma kienyeji, to bro bet matek mondo ochieg piyo. Magi ng'e ni gin soft. Momiyo watiyo ga gi magi. To koro in ichako bedo jatedo karang'o? An? Nachak e industry ni asebedo 4 years. Ahero tedo. Emomiyo na choose cooking as my career. Tedo gi ma kienyeji, ok gibo bet mochiek ahinya nikech to ng'e ni kienyeji tek, magi do yom. Koro magi chiek piyo? To kienyeji nyalo kawo seche? Kienyeji nyalo kawo dakika 30. To mae ok okawo kata nus saa.
Ma waketo ma chips. Nikech waonge chips mang'eny. Morno oromo aroma. Warito mondo morni ochieg maber kok waket chips. Kiketo moko chieg, ang'o ma dhi timore? Chips okang chieg maber. Koro sani mo osechako chiek, dong ineno ka golo iro. Koro chips one ready.